live chenro mari mar Rameny County tipo achiel kende pinyo nagi Lolwe TV tipo no ero ma ben motelo kendo manere ma pinyo nagi neno te Kenya kairi kachiel kod pinje ma oko. Nyocha no wacho mondo mi wamanynu governor ma Migori County wawinjo ywak maru en bende oyie mondo migo kudu mbako odiochieng' ma kawuono ni eri live kawuok e county 044 Migori County. En county no ero mantiere gi sigana nyadidek. En e county ma governor mare kum thuolo maromo nyadidek te reporter se yango ni ema tich tire kende motele county sige kote makaluo. En bende county mogo tong koda kagi kieon ero mar piny leba ma Tanzania kachiel. En bende achiel kum governor sige kuma onge dwaro mora mora mosebiro e county assembly Migori mar mondo migole oko kata mana impeachment motion gi dombogo. En siri mane kachiel koda gi telo mare chana dwago touch kum migosi kata His Excellency Zachary Okoth Obado. Governor, ichio nade jaduong? Achio maber. Covid odagi ni okonyal mosore kor wanya timo kama. Covid odagi. Watimo maka joroni. Gichien. Yes. Idwa ni waketo mita achiel gi bathe. Kamano. To wafuam na kama jokanyanam. Erokawane. Kikwatamre uru. Covid ni ubiro nwa gima gala mapok no aneno. To walemo ni ka Nyasaye. To yamo marach ni okal piyo mondo ngima matek makoro wase chako neno ni bendo rumno. Erokamano. Koro arwakou kendo ago erokamano ni useendelea maber, usegatwa maber ma sani koro ok ni nyaka londo kende ema wanyalo winje wecheu. Yes. To koro ukelo nyaka yor tipo mi mako to koro ji neno kaka koro sani wawuoyo ne amor ni nitie oganda wa makoro neno kaka wawuoyo. Erokamano ahinya. Governor, sani iri wang'eyo ni midhiero gi omiyo kata mana mosruok ok wanyal mosore en weche gi ma COVID-19. Ng'ato nyalo penjo ni to king'iyo Migori County mari mitayo to kod weche ma COVID-19 in kanye jaduong'? Wasebedo ka watemo to mokwongo adwa wacho ni kaka jo Migori nyocha wachako marach nikech jowetewa ma bathwa ka Libamba nochako kelonwa cases ka mang'eny kabisa ma bende jogo mosebedo ka luwo weche mag corona gi biro yie ni cases mane jo Migori ochako ndiko ne gia kocha te piny ma Libamba koni. Koro gini biro monyorowa ma kata mana samwa wuene koro ok wanyalo wacho ni gin Libamba kende, koro nyaka wan wawegi iyudo ni no maka to waromo kodi kama amigo iwuok ka idhi moso wuono molo moro kacha ichak iweye kacha. Mane tabu makoro wan go maduong' kabisa e county wa mar Migori ka. Ma tabu ni osedonjo nyaka koro ut twech kaka namba ma nuwinjo maduong' ni jo Migori sani osegi 100 gi bathe. Wan gi dhano e utewa mag twech dhano 20 turi magini omako. Manyiso ni gi sani eri COVID-19 ok en gima wuok kamoro kabiro, en gima ni Migori masani koro okere Migori wuon. Okere Migori ma wuok cha bende en be pod wuok ubira. Erokamano. To kato bedo ni wasetemo mondo wadin border wa. Yes. To nitie jogo mapod biro, jowuoth nitie. Kaka jo mariembo loche madongo ka gintie. Koro chenro mwaketo mar pimo gi e dho border ka gidonjo cha. Yes. Macha be dhi mna mbele kendo pod wafwenyo moko kuomgi ma wafwenyo wayudo to wadwoko thuche gi kamano. Isolation center magi governor ginadi to gin gi kwan ji marom nadi mondo mi wang'e ni to jok ma osenwang' COVID data ma inwuone ni godo gin ji marom adi jaduong'? Jok man go moseyudo COVID wakunga miu. Yes. Joma an go moseyudo COVID sani dhi gin 100 madhi 50 gi wiye. 150 gi wiye gi. Yes. Chalo kama. Wan gi joriembo mag mitokni. Yes. Ji madhi 50 gachiel. Eka wan gi joma nie jela ji madhi 44. Jo Migori sie makora wacho ni magi to joma nie kor gweng' kama. Yes. Dhano madhi 34.
Koro mane kaka wariadho wachno. Ma bende king'iyo kama ibiro yudo ka joriembo go kare mang'eny, dhano 51. Jopiny ma gin wegi modak gi kitono ka kwan gi ni piny ji marom 34 kende. Jopiny gi kwan gi ni piny to kendo ne en lemo na ni kaber. To gigo miwacho ni mondo walure go kaka logo. Wan log kabisa kech gini en tuo ma kupo ni lweti imulo go gimoro to nyalo mako kae to donjo kuomi tiyude. Koro kendo bedo mabor gi nyawadu kik wabeda kaka sani koro bedo ni maber. Nikech igame bende yamo. Koro ka wuoyo kata ka gir to onyalo a kuoma to biro iri. Ochikore ko biro iri ka. To kwa bedo gino chore mathin to ok onyalo yudo thuolo mar gemruok nyaka iri kono. Koro na kwayo jowa te ni kik wasud machiegni gi jowadwa. Bed mabor, kik idhi adhiya ni in iriyori ariya nyaka ibed abeda machiegni kode, nyaka imosi amosa gi lweti. Gigo mosewachnwago walurego, kendo kokwerwa ni kik wagudore kuonde ma othung', kik watamre uru. Omiyo mane kwayo masebedo ka kwayo jo-Migori, tadwa kwayo oganda waduto te ni gini kik wanene ka sand moro ma samoro sirkal dwa sandowago kata ng'ato dwa sandowago, notamwa ni kik wadhi e kanisa, kik wadhi e skunde, kik wadhi e arus, kik wadhi e liete. Ok en kamano. En mana ni atwa moketnwagi kata chenro moketnwagi konyowa mondo korona ni kik makwa. Omiyo namba matin mar jo-Migori no pod ok adwa nomi wabed gi mor ni kare othin mana kama. Tuo ni nyalo landore kama olemo. Nyalo lande mapiyo kabisa momak kata jite. Gavana, ng'ato biro penjo ni wang'eyo ni boda maora nolor. To kwan kendo dwa dhi malo matin kalure gi thuolo mana timo ne interview mogik mar radio chande. Midhiero mane ma boda ni nokelo ahinya? Dibeni jogi ma jo county wa Migori emane okoritore e kerruok mare koso boda chande pod nomedo nyae weche giki? Boda ni? Pod nomedo nyae kabisa. Adwa paro ni jowadwa ni kata nwawacho ni bodo lor to nitie joriemb nyamburko madongo mating'o musike magi to ok olornegi kaka nwaparono. Msigo samoro jo Kenya dwago ka tero kocha nikech ohala me kind pinje gi pinje to ne ok olor. Jo Tanganyika nigi gigegi ma gidwa omo Kenya koni. Koro gigegi moko samoro no obuoro odonjo gi e nam Mombasa kocha. Biro donjo gi karwa ka dhinegi. Koro donjo kendo wuok mar ohala madongo migo e kind piny gi piny. Gin to pod gidhi mbele. Omiyo jogo ma pod agi korona kocha ka kelo kon nitie. Yawacho ni kodgi kocha ka kelo koni nikech korgi kocha. To eti iwacho ni uru thuolo. Gin ging'e ni korona ni gimoro ma be onge. Koro pod gimiyo watabu. Poko donje iti japenya hii. Gavana, kwa donje dala nika eri gimomako wang'wen ni gimora mora ng'ich. Mangiso ni dala ka ber to seyo kata ber duto te yudo. Dala ka rach to ine misei. Kaja Migori otho mang'eny ne wach COVID-19 ine ibro sei. Ang'o mitimo as the governor mondo mi nene curve mar COVID-19 odok piny. Kato bede ni gima omako Kenya mangima jaduong'. Mokwongo kaseng'eyo gigo manyalo miyo korona landore. Mana wacho ni kwa mosore korona dhi landore. Kawa chokore korona dhi landore. Kalwetwa okwa logo korona nyalo landore. Koro namba achiel maduong' masebedo kawacho en jiwo jogewa te mondo oluok lwetgi, kik gudre kama ji ng'enye, kik mosre. Waseluro nyaka chirni. Nwacho ni chirni wage mage mane wachakogo. Chirni kata bagi ni mago waluro kabisa. Koro wasebedo kawajiwore kata mane bonya kalondo ka kata maka mora mwanyalo yude jowa. Watemo choro wach ni kata idhi yudo mana ng'ata achiel kata ji ariyo tem chwalo wachno
ni tuo osedonjo miluongo ni corona, koro nyaka watang' kata mana limbe. Nyocha ne kane wachako to nowacho ni kata limbe koro kik walimre uru. Ng'ato ka ng'ato beda e dier liache. Kech inyalo gamo gini. Nyaka pod wapime mwawinji ni to onyalo terowa kama rach machalo nade. Koro kichruok machalo kamago ne walando kabisa Migori ka. Ma kata sani pod wamedo lando gini limbe maraoyaye cha nyaka wawe uru jodalawa. Kiwuok gokinyi to samoro chom na puothi kama intie ng'at achiel kata ichak iduga dala. Koro gik machalo kamage walemo kendo watemo lando ni ka Nyasaye oyie to konywago watim gi chuny achiel mondo corona kik landre. E scale mar 0 to 9, Governor, iparo ni deal gi COVID-19 in kar kanye? 0 rach mogik, 9 ber mogik. Anyalo wacho ni wasekala beach. Kanyalo wacho ijopa auchiel kusina beach nokda achiel. Yakobede wade auchiel. Yes. Kadhi abiriyo nikech. Yes. Gini ne en gima nyien. Yes. To kende piny mangima. Onge ng'ama nyalo kono osedil kode maber ma en skill mar 9. Erokamano. Onge. Nikech kata kiwinjo gik matimore pinje molony machalo Amerika. Yes. Gin makoro margi cha uduore. Nikech kwan mar joma tho Amerika. Yes. Uduro saidi. Mak gi kanyo. Governor ma Migori County, His Excellency Zachary Okoth Obado, nyadidek noket county ni ere kaka county no ero ma itiye tich ne roma kare kendo motelo e counties te makalu. Onyisa ni Haron ponono ni ng'ato nyalo go toch kawuono ni kaka Migori County sebedo kat deal koda gweche gi kima COVID-19 te entiere kinda uchiel to koda biro in kanego kwano ber mani ng'eyo ni entiere e kind B- korie B+ kwa chande janeno Malulu TV live kwa gombaki weche gi kuma COVID-19 adiri maduk en ni Migori County COVID osedhi malo. Kata kama nonyisa ni Haron watemo dudo te mondo mi waduok kavni eri piny kendo walos kod jowa orit chike goeko mar duoko COVID-19 chien. In mineno chendo ni eri tija Migori County kod county rote makalu ang'o ma itimo mondo mi ineni weche ma COVID-19 odok chien. Migori County oserume chutho koso podi legacy mar governor mane obodong ang'o ma oket maino mare sani to molo chutho siri mare momiyo onge county assembly mare ng'ata mosegeto mondo mi gole kom omiyo gimit bile koso tije makare matimo nende koso en osiepe mar MCS gi kimaguliro te ok penjo mar duoko to ene monyalo duoko His Excellency Governor Zachary Okoth Obado Kiero tiluongo ni sirikal matiyo. Governor, ka wang'iyo gik matimore, ng'ato bro wacho ni usetiyo maber, ng'ato bro wacho ni kwe nitiere county ni eri jogi so gi ofuko jaduong' koso jogi gina gino osiepe. Mokwongo adwaro goyo erokamano ni Nyasaye osekonyowa kaka jo Migori County Assembly kata kaka jo Migori County. Wajumbe na mango gin wajumbe mabeyo, gin wajumbe ma awinjo dholuo moro ma jawacho ni ohero dongruok to ok ohero dondruok. Mane kaka nyalo wuoyo kuom wajumbe na masani nikech kinde ka kinde. Yes. Kata kamoro kaka moro kiwinjogie weche mag dondruok makia ni wadwa timo gimiro ni impeachment kata wadwa gwetho ng'ane oko ok awinj ka ni e dhogi. Gionge gi puko pi assembly? Puko pi assembly no gionge go kata iwa mikwajo ni gichwado. Yes. Mano pok awinjogi go. Yes. Koro gin wajumbe motegno. Yes. Ma ng'ato ka ng'ato ong'eyo ni odhi kedo ne jogene, odhi dwaro negi maendeleo. Mane gima osekonyowa nyaka sani. Ka nitie tabu to wawuoyo kaka jomadongo. Waluongore to wawuoyo. Kendo gimbe ging'eyo ni county ni noyierwa ji 41. Mano gima wajumbe nong'eyo kabisa. Koro en e wiwa. Dongo Migori ni e wiwa ji 41 gi ok ng'ata achiel kende ni governor. Hapana, an gi wards 40. Ma ward ka ward nooro ng'ato. Yes. Koro ka gimoro dhi marach wajumbe nagi onge sababu mar dok dala dhi wacho ni nobado kech jopiny bende aerial gi oywa malo kabisa. Jopiny bende penjo ni to in miwacho nobado in do nwago ni ombolo ito kare ni dhi timang'o. Koro watemo tiyo
kaka tim achiel maber. Erokamano. Gima duong' ni Yes. kopo ni nitie wach moro matek machando ji to ok gilingo, gigolo oko, to an bende mano ahero kabisa. Gavana, be nitiere gik moko 5 minyalo kwano ni isetimo ne jo Migori nyaka ne giyieri 2013 kendo gichak gidog yieri kendo 2017? Mak mano kapok idwoko bang' nyire machuok kende live e chenro mari mar Rameny County e tipo ni eri Malolo TV tipo achiel kende piny na kachiel kod pinje maoko. His Excellency Governor Zachary Okoth Obado Kiero tiluongo ni sirikal matiyo. Owacho ni Haron asetemo MCS mako knaso gi ofuko to mak mana negi ero dongruok ok gihero dongruok. Bang' nyire machuok kende waduogo telo mar 2 mar chendieri. Nyinga en Haron Otieno, gini en marwa. Machiegni telo mar 2 mar chenro ni eri mar Rameny County kawuono ni eri ka wabiro live kawuok e county 044 Migori County mwaloso kod jatelo mar the CEO of the county. Kadhi marach to en, kadhi maber to en owuon emopidho yien to rito mar yien to rito gi ji mathoth mokalo. Governor Zachary Okoth Obado. Governor, aweka penji ni gik moko 5 makopono mi thuolo mondo mi kwan kono nyalo chini oyo magi ma asetimo ne jo Migori samoro gi thoth to kwano 5 kende madongo jaduong'. Namba 1. Yes. Maendeleo adwa ni kwang'iye, adwa ni mondo akete chuny jowa kata pach jowa ni nitie moko minyalo ne sano to gi moko ma bende ok nyal ne, gibiro chien. Achiel kuom ma ok nyal ne sano to biro chien en kaka somo mar nyithindo. Nyithindo chakre higa 2014 wasebedo ka wakonyo nyithindo mariek to ok nyal mang'eny kabisa, ma ward ka ward nwachako ka wakonyo nyithindo 5 kendo jopiny mayiero ni machacha wang'e ni nyathi kich no okalo somo e skunde mag public okalo maber. Koro king'iyo higa 2014 nyaka sani wasepuonjo nyithindo mang'eny kendo sani kata mana sani pod wadhi gi gino mbele. Ma nyithindwa mosetimo penj bende osebedo ka miyowa duoko maber. Ma ndalo moko pani higni 2 mokalo kane duoko ochako wuok nwatero nyithindo 100 gi bathe university. Moa e program wago. Mano number 1. Number 1. Kendo lot machielo manyoe mapokolo bangini bende watero nyithindo 100 gi bathe ochako medore. Koro puonjo nyithindo cha en maendeleo ma kiwuothe kor gweng' ok inyal nene, ochalo kodhi ma koko kome lo to biro ti bang' kata ka samoro ni onge telo. Koro kothewa gi osechako ti nikech sama nyithindo osechako dhi university courses be gidhi mabeyo, moko dhi dakteche, moko engineering, moko puonjo agriculture, courses gi te nyithindwa gidhiye. Macha gima biro geronwa county nikech piny ma ji ok osome ok nyal gerore. Koro e chunya amor ni kata ka chiemo raha tawe nyithindo dabal ipuonjo ji mang'eny kor gweng' ma ng'ato ka ng'ato wacho ni gweng'wa ka nitie. Mago e maendeleo mabiro. Omiyo an bende mane morna. Ma kata mana nyithindago kachiko ita kata gwenge magiaye tawinjo ka jopiny bende mor. Nikech jopiny bende nigi oruma makende mar konyo jogo ma ok nyal, sana nyithi kiye. Nyathi ng'ane mane owe kiche, nyathi chacha koro sani puonjore maber. Gigo ero kamano kuom
paro mane wabiro go mar konyo nyithindogi. To magi gik mwatimo ka an bende ayudo support moana e county assembly. Awinje. Mama no somo ang'o kendo? Kwa e somo wadhi weche mag pur. Yes. Weche mag pur wan gi gombo mar loko thurwa ka obed Kanaan. Nikech nokonwa ni Kanaan en piny mopong' gi chak gi mor kich. To wan gi piny maber. Ma kata ka ing'iyo ka ni wuotho ineno ka wan gi piny ma alum maber kabisa. Wanyalo pidho dhok. Koro dhok wasechako miyo ji. Ma wasemiyo ji trip mang'eny mag dhok oingo didek kiano chomo ding'wen. Ma higa ka higa wagolo dhok madhi 100 gi bathe. To wapogo ji. Dhoge wagi nyuol. Ma bende kiyudo story ma ng'ama ne wachako miyo dhiang' pimoni. Yes. Tibiro yudo ka en story mamit kabisa. Jadong dhok ichako chiwo higa magane? Dhok wachako chiwo higa 2000 apani ga 15. Mes nyaka chop sani chiwo dhok kuom higni maromo 5. Inyalo kwan margi 100, 200, 300? Kane wachako gi dhok 150. Yes. Minyiedho. Mar ariyo anyalo paro ni wachiwo dhok 199. Ne nitie moko ma rwedhi matin. Kane ging'eny to gin 40. Kae to wachako chiwo, nyocha ni bende wachiwo pok otieko dwe malong'o. Nyocha wachako chiwo. Koro wasechiwo dhok madhi trip nyaka bena 5 gini kama. To dhok mane wakwongo chiwo mokwongo. Nitie cases moko ma wich ok nyal wilgo. Gin watiyo kodgi kaka ranyisi. Nitie owadwa moro mane wamiyo dhiang'. Koro wacho ni en dhere ni konyiedho to golo ne lita 20. To nyathi dhiang' mokwongo ne en roya. Nyathi dhiang' mar ariyo bedo roya. Bas. Nyathi dhiang' mokwongo cha bendo osenyuol. Awinje. Koro en from kichake dhiang' achiel mane wamiye cha. Sama ne wago kode mbaka mano ne higa mokalo. Nwadhi yudo dhiang' achiel mane wamiye cha. Koro en gi dhok 5. Kendo dhok 5. Dheno osegolo dhok 5. Koro 5 gi sami tero dhiang' ok miyi ng'ato achiel kendi, ubede grupu moro. Koro konyuol to dhi ne ja grup machielo. Inyiedhe ka nyathi osetegno to dhi ne ja grup machielo. Ka en rwath to uwinjoru e grupuno to use mondo uyud yo minyalo ng'iewogo ma roya manyalo nyuol. Manyiso ni gie sani eri chiegni ni dala ka dala chiegni ni oseyudo dhiang' ma kaunti osechiwo. Pok obedo dala ka dala nikech kaunti duong'. Yes. To kiwuotho e gweng', yes, tiwinjo ndach dhogi kaka kuro kama antie. Yes. Ka wuok ka. Yes. Ok anyal dhi mabor batha ka kapok iyudo ndach dhiang'. Awinji. Ok inyal dhi kata mana mita 300. Ok inyal wuotho e gweng' mok iwinjo dhiang' mondo chiwo. Ka king'ado aora ka. Yes. Ok inyal yudo ni dhiang' onge loka ka. Awinji. Bas. Koro en kamano en e gweng' ka gweng'. Kiwuotho e gweng' tiwinjo ni dhiang' nika. Their county nika. Their county nika. To gini wadwa ni mondo walokgo nyaka dhok ma wan go ka. Nikech gin dhok moko madongo mos, nyaluo machon ka, chak bende githin go. Awinji. Koro wadwaro dhiang' manyalo golo chak mang'eny. Gigi osechako donge, osechako bede piny ka mang'eny. Erokamano. Gavana, nikech kwanna kendo gik moko adek. Wacho ni isepuonjo nyithindo mathoth ahinya, jamni isechiwo, dhok gredi mathoth tandawoya. Ang'o kendo adek ma misetimo? Kikwano gi akwana ka ok wadhi matut ahinya. Koro kik wadhi matut. Machielo. Yes. En yawo nderni wa. Yes. Wang'e ni ndara kupo ni yawre to kelo maendeleo. En mana ni awi marach ka koth ochwe to ketho ng'enygi. To sama nubiro ka nuwacho ni urawo gi uriri. Yes. To uluwo yo moro mar lam kubiro ka. Yes. Yorno mano uluwono. Yes. Mano yo ma county emogero. To donjo dala ni otamwa gavana kor ka gacho abwene. Donjo dala na ka biro gik moko ok nyalo panga. Koro kata donjo dala na utamu. Yes. Mago biro na biro to maduong' en ni jopiny. Yes. Kech ng'eny jopiny ok biloyo ni donjo dala na. Yes.
yo ma jopiny mang'eny nyalo luwo. Iseloso. Yes. Waselose kendo pod walose. Koro ng'enyne kane wauriri kubiro nyaka Rapogi. Ubiro biro ndara maber kendo apani samoro ringo mana dakika moko abich. Obiro gi lam nyaka kama koro wabiro dalani kende ka koro lam rumo. Koro lamne. Yes. Mabiro kalo bathe ka chomo mwalo kono. Yes. Bende dhi mana losore. Kontrakta nitie sani. Korona menyocho riembe. To ka ang' udok udhi mos. Yes. To ubiro yudo jomoko, ubiro neno jomoko man gi lewni mag reflector. Mano kontrakta no oseduogo kaluwore ni korona koro osedok piny. Awinji. Bas koro mano maendeleo machielo. Yes. Kidhi sani osiptendewa. Yes. Kinyalo pimo kama ne wantie kane counties chakore. To gi kama koro wantie sani. Ibiro fwenyo ni wasego atua kabisa. Kaluwore gi udi mwasemedo kata jotich mwaseketo kuondego wasego atua maduong'. Wach machielo mabende nyaka wabedie mamor en keto ji kanyakla. Kaka migochwa ka. Yes. Wan gi joma opogore opogore mawacho dhok mopogore opogore. To nitie winjruok makende. Yes. E kind dhoudi gi te. Ma koro miyo wabedo gi kwe. Koro winjruok no. Yes. Kata kwe. Kelo kwe. Mano bende en achiel kuom maendeleo nikech ka ubedo jigore agoya mano onge maendeleo monyalo yudo kata chiel. Gavana ng'ato biro penjo ni to sambi kedo kwe kindo ganda ni eri. Kindu kaka jotelo mano yiere Migori County, MCAs, governor men in, senator, MPs, woman rep to kod joma moko bende masa moro japiny no kete kom gombolo. Uneno gik moko opara chiel upogoro. Gik moko kinyal neno opara chiel. Yes. Kalore gi kama intie. Ing'e ni ng'ama obedo piny ka koro obedo ni. Yes. Wan waneno magima ni butwa ka. To samoro ng'ama idho tado ka koro winjo ka funde moko go touch. Gin ginyalo neno gige giwegi. Yeah. To bende luwore gi kuming'iyo. An abedo piny aneno chojo moko wuotho kucho. Yes. In bedo piny samoro ineno ka winyo moro fuyo dhi koni. Koro gima ber na en ni wan kaka joma noyier matiyo kaunti ka to waneno gik moko machal. Koro gik waneno machal gi ok watamo ng'ato mondo obi onyiswa en be moneno. Okay. Koro en kano yiero tiyo Nairobi oneno moko mopogore gi mekwa gi. To warwake ubiro kelonwa kela meke moneno go unyisowa ka gibeyo watiyo mna kode. Nasimbedo japuonj an jangero aneno ka gavana go koda ngero matuta ahinya wacho ni Aaron kabet ka aneno jomoko koni ngamo ni wien bende no kamoro opogore mano manyiso ni wang' maneno opogore gima ini wone gombo mondo mi ine. Gavana, legacy mari ang'o madhi dong jaduong' igni 10 kitiyo ni county wa Migori ida chielo kum governors gi komano jopiny no miyo ng'wono mondo mi chako dogo tike. Wang'eyo ne report adek osegol ni telo nyime. Idi maintain nying ni jaduong' tang'o madhi dong kara par mono koni maeri to de onge Zachary Okoth bar doko timore. An gi gik ma sechano. Moko to asetimo. To ok wanyal lando gi tete. Yes. Nitie moko ma ka wananchi oneno to wacho ni ma wadhi paro go bado. Koro luwore gweng' ka gweng'. Kidhi kaka sani kia uriri kani biro ka nyalo wacho ni lamni ma wadhi paro biro ndalo bado. Kidhi kata mana e Rongo kocha gin gigi ma ginyalo wacho ni ma wadhi paro go bado. Kidhi kata Wendo kiwuotho e chuny town kajo ibiro winjo ka giwacho ni ya bado no wacho ni gigi odhi kelonwa kama ma wadhi parego. Kaka sani Wendo nitie lam maber kendo pod wadhi medo moko. Giteni liel kanyo gotieno. Rongo kacha ne wawacho ni wadwa gero bus park maber gi pes moko ma bende ne siepewa moko no miyowa. Koro wacho ni wang'iyo lo mabed maduong' wagero gima ber ma kata kosiepni momi pesa no biro to yudo ka ok oyud kiloso kalongolongo. Oyudo kiloso gima ber. Koro gweng' ka gweng' nitie gi gima gidhi paro wago. Gima gibiro paro go ni ma ubiro ndalo bado. Kata en mana dispensary moro mathin me gweng'no
mane margi ma gidhi neno. Yo machiek telo mari omulo kona ka kona mar Migori County. Wamulo kona ka kona. Okay. Ma bende kata sani budget wa masani. Yes. Nitie kaka wakete gi wajumbe nagi. Iluongo ni Ward Development Fund. Wadwaro ni ward ka ward kikae nono. Obedie ni en bende nitie project modhiye madhi bedo kata milion kata 20 kende. Mano mathin ochakogo. Korka an kora mano MCS makone ni ng'ato ka ng'ato kel project ne madhi, jomoko keto nyaka madhi 40 kalore gi duong' mar ward ne. Korka an ayiero gik mabende wadhi timo. Kaka sani an gadier ni ka Nyasaye oyie mawa gik 2022 to wabiro weyo ne jo county headquarter maduong' kabisa osegore kendo nene majaber ma kurumo to biro bedo gima jaber ahinya. Mago gik ma jopiny biro parowago. Kata county assembly bende maber, mago ni plan. Jomatindo japenja ni stadium, mano bende wadhi loso negi. Ma dwaro mani giter mos mathin, gigi ok tim gi dichiel ni pangla. To ka Ruoth oyie kaka sewacho ni 2022 no, gibiro neno ka koro gik moko madongo go nitie. To matindo ma bende wamulogo kona ka kona mag county bende nitie kaka nawacho. Aneno ka director mar anyisa ne odong' dakika matin ahinya. Governor be nitiere gima ne singo ne japiny ni dhi timo. Tineno ka ento pok itime nyaka sani. 30 seconds. Ng'eny gik mana wacho negi to apana setim. Okay. Ng'e kamera nitiere jaduong'. Los kod jo Migori County piny luo te mani ni kamora mora Kenya kaka chiel kod pinje maoko. Okay, noganda waduto te jokanyanam. An agombo mna maendeleo, agombo mna ber te. To sani wawinjo yamo maringo. Wan gi yamo manyien maringo sani. Nyocha chien kaka corona poko ichowa. Nyuchunjo kawago BBI matek kabisa. Sani an gadieri ni kuponi wanyalo menore gi weche mag corona gi, wanyalo dhi gi milioni referendum. Koro nadwa ni jowa te obed gi geno. Kendo nadwa ni wabed gi chir ni kama koro agwambo waneno komakonwa bath gimoro ni, waluru bang'e waduto te. An kaachiel gi team na ma Migori ka wasego picha kendo waneno ni ber moro nyalo wuok. Luoro moro ni ng'ato nyalo chako malowa kaka gisebedo ka gimalowa cha, waket tenge mathin mondo walemuru sani ma koro Nyasaye nyalo konyowa moingo kata moko mane waparo chon. Koro waduto te koponi okelnwa ni referendum to waluru bang' jakomwa mondo wang'ad loka wadhi Kanan. Kwa dhi Kanan ka wan ei ndani kabisa, tapani gige wadhi maber nikech maendeleo mikelo ne jopiny gi ka waonge support moa no ofis maduong' mamalo ok wanyal yudo. Koro kuma dhiang' chwego no emwadwa ni wang'ni wamake wan bende wachute matin waduok kode ka. Wamake kuma dhiang' chwegodo wachute waduok kode kaeri. Kik wawe mok waluwo tok Raila Amolo Odinga wacho ni kama koro chopo e nero gini wang'ni ok ba pinyo nagi. En kod county mare te joge te gi supporters mage te wacho no chung kod moluor Raila Amolo Odinga ker ne ero mar piny Oganda. Mano ote mok mara, mano ote migolo kod gi governor mar 044 Governor Zachary Okoth Obado wacho ni serikal matiyo. Jaduong' 30 seconds each. Impeachments motions mabiro gieki ilawruok gi governor koso governor sweet nigo eko osefail. 30 seconds. Kuom ka impeachment yes. Okadwa wuoye od ng'ato nikech akia kaka gidak kon. Okay. An nyalo mna wuoye mara to nasewacho ni mara ka. Yes. To ena ni watiyo ka wang'iyo dongruok ok dondruok. Erokamano. Koro ka gimoro nitie mathin nasewacho chon. Yes. Ka gimoro nitie mathin. Yes. To wawacho kaka joot ni gini nyalo baronwa dala. Erokamano. Ere kaka watime. Erokamano. Koro joma bedo impeach moko winjo ni kia siasa kia ngo. Ng'ato ka ng'ato nyalo wacho wach ni wuo. Ng'ato wacho wach mano ode. Governor jomoko kuodho ni idwa dhi bedo
regional governor kapo nono ni oyier olos katiba, jomoko be koni chani duogo manyo komuriri MP. Future mare siasa jaduong, idhi wegine gi kakoso dipoke ichuo tong moro kidi bungu. Sani ng'eny joma nigi paro e siasa ka na chiel kuomgi onge gima nyalo wacho ni kom moro kia ma regional nikech pod onge. Yes. Ing'eni nyalo mana manyo gima nitie. Kamano. Inyalo manyo gima nitie. Yes. Koro gik mantie sani kaluwore gi katiba ma wan go sani wacho ni karomo 2022 to koro chik ok oyiena chako manyo governor. To ka an gi paro mar manyo senator tanyalo manyo senator, to pok abedo gi paro no. Okay. An kaka entie sani to kurumo to adhi mana Jua Kali, kata sani no iro kadwa dhi Jua Kali. Jua Kali be mora malich. Aaron, ponono ni gimoro nitiere mabiro mbele pod ok ang'eyo tonga mar siasa pod akana anyalo biro chuelo to mbele to Nyasaye ema ong'eyo. Mano Governor Migori County, Governor 044 is Excellency Zachary Okoth Obado. Sirikal matiyo kanoloso kod chenro niri mar Rameny County Ilulu TV gini en marwa. To nikech korona dagino konyal mosore ka watieko, obro mana goyo kama eri. Kamana ina gavana kwa thuolo mari. Asante sana. Arwaku. Chakikete kendo chieng' machielo, Lulu TV gini en marwa.